Chunya ogo erokamano ne Nyasaye maratego marambi mara uma kuom gik madongo motimo. E kinde machal gi ma Jehova okela e Lolwe television ka mondo wawinji gik ma Nyasaye dwaro. Yiena walem. Wago erokamano, wamiyo nyingi duong', wadhiali, wapaki, wating'o nyingi malo Ruoth. In kende in jadiera, onge machielo. Ago ni erokamano wach madwa yalo mari, in ma mondo dwaro ni otimre. Kik dwacha timre Ruoth. Amiyo nyingi duong' e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. Adwaro mondo ayalo wach ma Roho Maler omiya. Roho Maler miya wach moro ka. En wach mawacho ni kuom jogo marito kuom Ruoth. Kata ne jogo marito kuom Ruoth. Yani jok marito kuom Nyasaye. En ngima ne ging'eyo ne girieko ne te owene Nyasaye. Urito kuom Nyasaye no. Ikinde moko adhi lemo ne ng'ato Nairobi hospital, tayudo mama moro be mane tuo to tera mondo alemne. Mama ne mama mowar to notuo, jachien nogoyo abach. Ok onyal chung'. To tiyo tich maduong'. En kata gi ot ong'iewo Comorox. To kadhi mondo alemne to kona, pastor ni kamine na bete matienda ok wuothi ni, kama bete ni arito Nyasaye. Ana beta ka arito Nyasaye, arite, yana nyiso Nyasaye ni pod arite kama bete ni arite. Adir ne ok ochoro kise, to siepna no ne tiende ni onge manyaka kawuono no miyo transport yo Migori. Koro nitiere jomoko marito kuom Ruoth. An be ayalo wach ni kan be nitie gima rito kuom Nyasaye. Muma mar Nyasaye wacho ni jok marito kuom Ruoth tekogi ok norum. Jibiro ni mani ni maonge mandalo ni rumo ma odhi gik magalagala. To ng'at marito kuom Ruoth teko ni ok rum. Ok rum whatsoever, ok rum. Muma wacho e Isaya ni joma rito kuom Ruoth go tekogi ok norum. Gibiro ringo tok giniol. Gibiro wuotho tok ginigore piny. Ni to gibiro much gibiro medore ma gifuka kongo. Gifuka kagima gin gi buombegi kakongo. Mano jal marito kuom Ruoth. En kata ka jachien biro gi gigene to nikech orito kuom Ruoth, no space for jachien mondo timne gimoro nikech orito kuom Ruoth. Onyalo gombo ahinya live unto glory. Ka ng'ato rito kuom Ruoth to kata tuwe mabi koni Ruoth onge wach arito kuomi. Nitiere ng'at manyalo rito kuom Ruoth. Ng'ato karito kuom Ruoth moch nok ginyal kata ol ng'ama rito kuom Ruoth. Wiya ok nyal wil gosiepna ma wuoda lego modak Mwiki. Osiepna ne kong'iewo lo obiro mondo alemne nodwaro lo onge kama odage. En gi dhoge nyithindo orito chiege sasa gi nyithinde. To wuoda lego uso mana rech Mwiki, owaro kikomba to dhi owang'o Mwiki. Ang'eyo ni ji mang'eny cha jo an rech pesa onge. To an ka mondo abed janeno ni ng'at marito kuom Ruoth kata otimo magi matin to Ruoth yawo gire no bedo maduong'. E kana lemo ni wuoda lego mondo Nyasaye omielo. Adir Nyasaye chalama nomiyo wuoda lego lo. Kuom jok marito kuom Ruoth tekogi ok norum. Kizungu wacho ni for those who wait upon the Lord shall renew their strength. In kanyo be irito kuom Jehova gimoro amora miseywakie, gimoro amora misekwaye, e chandruok moro amora miromogo be irito kuom Jehova. Kinde moko kalwenyo thung'a balunyo dina okoro kaka moya uge. Na dongi Nyasaye ji areya koni Ruoth in mariti. Kiweya tatho. To in Ruoth ariti to nyaka sama wuok kodini pod arito kuom Jehova. Ondiki ni jok marito kuom Ruoth tekogi ok norum. E kaka ne wasilamo ne wuoda lego to yudo lo. To chieng' moro dhiambo kama, ng'ich welo kama to koni mama ne lo manyela mana mayudo. Onge gari, onge mtoka. Okel joma gechegi tiende gidongo pongo puodho, bida mayelo. Akoni, oyumo maki nyathini.
Nyasaye wa jok marito kuome tekogi ok norum. Kendo kirito kuom Nyasaye to giri mise mak lweti onge ng'ama bayi. Akoni mak gimoro amora puodho na lemoni. To lemo. Akona ng'eyo. Nyasaye man gi geche matiendgi dongo dongo. Kendo geche mag Nyasaye pok olose piny ka. Koro mago mag pinyni matiendgi dongo mago onge. Jehova dwe biro kanyo gi geche matiendgi dongo dongo. Glory. Ng'at marito kuom Ruoth tekone ok norum. Ekana lemone komako gimoro e puodho. Kaka nago ni amin. Mtokni kochako mang'wech gima nogolo mtokni okia nyaka kawuono. Mano mar ariyo. Kugik mar adek, mama ne odhina kajuoga mondo nega mondo we lobni mi jomoko. An ing'e ni timbe ni richona. Iywago gang'o? Ng'at marito kuom Ruoth tekone ok norum. Iywago gang'o? Ka wecho makiti siki iywago gang'o? Apako sana Manwar. Takoni koro wadwa lemo. Yiena mondo lemni kama intiereno. Wach momora ni ng'at marito kuom Ruoth en tekone ok rum. Ekana lemo ni wuoda lego. Jal mahero ahinya. Ahere nikech kama lamo Nyasachwa ma wadwa lamo sani to nyaka duogi. Ekana lamone kaka na lemo ya koni jal mudhi nika juogano ema Nyasaye dwa dilgo do wachanduri gi weche mang'eny. Nyasaye dwa timo gima nyiso ni Nyasaye wase lemo ndi kawuono dismiss ok chak sandi lobno. An mane gima ng'eyo kuom Nyasaye nikech Nyasaye timo adier. Nyasaye ok riambi. Doko wano ok riambi. Otimo. Onike Mungu Nyasaye ni Nyasaye biro dhi mbele ni mano ni Isaya ni ana tel nyimi ha miana pie gode podi kore kasa oro midwa piegi be ng'eyo Nyasaye ma pie got ana tel nyimi miana pie gode iyuegi to gi pie giduogo yani pie no tiene ichano gi dhi moriere onge koro gimi twenyo onge gimi ridorie odhi miana pie gode me nyimi miana yawni ronge moloro nge mano dwet kolore nyimi miana mi mwando mopande. Hallelujah. Nitie Nyasaye manyalo dhi nyim ng'ato kalwecho moko matek. Nitie Nyasaye manyalo dhi nyim ng'ato kachayo donjo. Nitie Nyasaye manyalo dhi nyim ng'ato livita kajio wey. Nitie Nyasaye manyalo dhi nyim ng'ato sani wan gi Jehova manyalo dhi nyimi sani kawuono ok kiny. Nitie teko kuom geno kuom Jehova. Esamane wase lemo gi wuoda lego. Na kone na ng'eyo na legen 30 yen. Tiende ni ginjujugi ma iluonga na lego 30 yen. Ta kone ni kako dhini ajuoga na adwa kelo Yesu 30 chumbe. Mino luongo na nyaka nyinga ajuoga mano dhi om yath iri mundu negi. Ayise ni mano yath. Mago 30 yende. Ta kelo 30 chuma. Makolware 30 yen. Biro rego matindo tindo. Chuma kolware yen to yen emato. Oweni ber. Abiro tele mbele ni. Mano muma. Miana pie gode. Beni tie ng'ato mawinja sani. Madwaro mondo Nyasaye opie ne gode. Opie. Oyaw ne dhoudi molor. Muma wachini onge mano dong kolore nyimi. Sama Nyasaye otele mbele ng'ato. Jok marito kuom Ruoth tekogi ok norum. To ka Nyasaye otelo mbele ng'at marito kuome. Ekane walemo. Kagoni amin. To jal modhi omo yath. Emotho morwake mochari. Iwacha ng'o kuom Nyasaye manyalo telo mbele nyim ng'ato. Kalwenyo moko matek. Kakoro jilarore. Jetheken ng'a Jehova. Muma wacho ni ka ng'ato koso ne ng'at dhano wadgi. To Nyasaye nyalo bedo jathek. To ka dhano koso ne Nyasaye to ng'ama biro bedo jathek. Eka jalcha notho gi yath e lwete. Okotiyo. Ene motho. Ma wuoda lego ni. Emutere mucheri. Glory. Ing'eyo ni ka Nyasaye ka ng'ato rito kuom Ruoth to tekone ok norum. To Nyasaye manyalo telo mbele ng'ato. Onyalo timo gik makoro imiko Nyasaye mano be kaka koni nikech koro timo moloyo mane paro, moloyo mane kwayo. Kech osetelo mbele koro pie gode. Mi wuoda lege manotero ng'ani mochari, mochulo pes mochari, mokelo okete mtoko oduoge hike, mong'iew im, mong'iew bando. Ma
malodong ne wuda lego nyo gere permanent house hawi marach ni poko tera mondo gweth odala ma an emalame e dakika ka dakika telamo to hot Nyasaye tie lobni Nyasaye tie nyo gere permanent ma jomoko none mutero kadhi gwedho ne ot monyisa video an manyala lamo cha to weya kaber wat lakini Nyasachewa to tiyo. Kanya sayo bedo jaka kor ng'ato weche te ni Ruoth bedo jaka kor ng'ato. Gima Nyasaye dwaro en mana ng'at mogeno kuome, ng'at marito kuome. For those who wait upon the Lord shall renew their strength. Koro ng'at marito kuom Ruoth shall renew his strength. An kamoda wachni mana kaka na wachni wuda lego ni oketho jogi biro tho midage lobni awachoni gi teko mar maler ok awach gi riekona ta wacho karo emochomo dhoga mondo wach gigo nikech teko ma Yesu miyowa wang'eyo teko no kako tiyo ok en teko kendo ne teko ma Yesu miyowa ok en teko momedi ok en teko mong'iew en teko original teko moa malo ka Jehova ma Yesu wacho ni teko te kuchiru wuok di jomotho to wacho ni teko te e polo kende piny osemiya. Koro sama wuoyo kuom jal marito kuom Ruoth ki Nyasaye manyalo telo nyim ng'ato to nyiso ni teko no nitie mondo teko no nyis gima nyisore. Kawuono an ka abiro yude jal moro mawacho na dware teko adwaro mondo arit kuom Ruoth adwaro Nyasaye manyalo telo mbele na mondo pie na gode no pie ne wuoda lego gode mateko ne oduogo. Sama Nyasaye obedo jaka kor ng'ato to gima no winjo ne gik binegi nang'o nikech Jehova obedo jaka kori. Ndiko wacho e Isaya ni kata ka wasikwa biro mamuomore ko ula, in fact ginyalo muomore marach mama to kwad gima to kwad to ndiko wacho ni kata ka gibiro magi muomore ko ula to Nyasaye ok no we ubiro bedo jaka korwa. Be idwaro tinende mondo Nyasachewa obed jaka kori ni to biro umwa gi buombe maula no gima no winjo lwari piny ok obi lwari sani nikech Jehova obedo jaka kori. Akiani bi winja kendo kana nitie jomoko ne gik mabeyo kuomi to Nyasachewa to neno to kada nitie joma wacho marach kuomi Nyasaye wacho kuomi maber. To kada nitie joma ok eri Jehova eri. To nitie joma yanyi Jehova ok no yanyi. To nitie joma nyieri en ok no nyieri. Ana kamo na wachi ni kang'ato geno kuom Ruoth to teko ne ok no rum. Nyasaye no biro telo mbele ni mano pieni gode to Nyasaye no kata chandruok biro mamol ko ula to biro umi mo pandi buombe ok ni ne chandruok no biro kalo mi parni ato gicho dhikuri nike Jehova kalo kode. Nyasaye no kalo gi malaike ma jonek mane oko odonje ut jo Israel kano miene reme dho sisi mag dho udi ne oko negegi awinjo kanitie Nyasaye moro. Koro sama Nyasaye obedo jaka kori to nyalo kalo go ula okala ok donji nikech Nyasaye ni kodi obedo jaka kori. Winji e kinde mayalo sani awinjo teko mar maler ni Nyasaye mayalo diketi kamoro samoro ng'ama nyone piny minyiero Nyasaye diketi kamoro mabuog wasiki magikoni mayo ng'ane ang'ana asto gibiro loko ni modo Illuminati ma nigi jochiende mara nini nikech ang'o kaje ovo timo gimoro ma ono to gino buogo ga ji magi wach gik moko winjore wachi nyim jo Nyasaye. An kamonda koni ni Nyasaye diketi kamoro mabiro miyo wasiki dhau, biro miyo wasiki tetni, biro mono lak wasiki, biro tamo wasiki timo dwarogi. Gima Nyasaye dwa timo ni kawuono biro bedo historia, biro bedo rapar e kami pare weche no par nikech kiseyie mondo irit kuom Ruoth miyie ni Nyasaye mondo tel mbele ni
miyie mondo Nyasaye obedni oumi gi buombe, to nitiere gima Nyasaye dhi timo kuomi mabiro gogo wasiki, biro tamo nyaka joma nyochai. God is going to raise a standard in your life. Ubed pesa mani onge go, Jehova dhi timo ono. Ubed kwe mani onge, Nyasaye dhi timo ono. Agoni erokamano Wuoro Maler. Nitiere gik ma Nyasaye dhi timo sani. Ka ji ok neni ka gimoro, to Ruodho dhi reso standard, idhi neni ka ng'ato. Sama Nyasaye rito jok mogeno kuome, to buogo ji. Winj sani ni mae sa ma Nyasaye dwa timonie maber. Kendo mae sa ma Nyasaye dwa time ono. En odiechieng' moromo, dakika ni ema Nyasaye dwa timo gimoro mapok notim. Biro muoch kalisasi. Gima Nyasaye dwa timo biro muoch kalisasi. Biro bedo gimindiko. Kata ka ok ondiki, joma ko chieng' moro no par ka gineno kama, magi wach neno ka ng'ane ni ka. Yana chalo gima ok ne, ka gima wang'e lit to be wang'e ok lit. Nikech Nyasaye otimo gimoro ma one dalano. Yana chalo ng'ama chieng' tero wang' to boneno ng'ama neno mudho, nikech gima Nyasaye otimo. Odiechieng' oromo, sa oromo, mae kinde, mae sa Nyasaye, ma Ruoth dwa time gimoro. Ang'o miwinjo ka onge kuomi idwa ni Ruoth otimni? Ubedi ich mano to mokwamo moduwore, Ruoth ni ka. Ene ultrasound, to ene x-ray, to Nyasachwa ni e theater. Ich mano to no biro timo gimoro sani, awinje. Ang'eyo Nyasaye no sama entie. Muma wachi no kala gi kalausi, kala. Ubire mor polo. Ubire mana ka piny ndekni. Gi polo kamil ma Jo-Israel koni Musa kone ni odogi. Kamane kako chal to dogi. Mara ni ok dogi, ma kose biro mondo tim, to biro timo. Kendo biro timo mabuoji. Akia kama intie. Akia gimidwaro. Akia gimiparo. Akia chandruogi. To kuom nying Yesu Kristo ma Ja-Nazareth. Kuom nying Yesu Kristo ma Ja-Nazareth. Eweche mawacho agole Isaya 40:31. Achaka golo machielo Isaya 55:19. Weche mawacho go agolo Isaya Isaya 45:2. Sama ng'ato rito kuom Ruoth. Sama ng'ato rito kuom Ruoth. Awach nango, sama ng'ato rito kuom Ruoth, to rito mondo Nyasaye otim. Expect mondo Nyasaye act otim. Achunga rito kuom Ruoth. Akone Ruoth ine mariti sani, ine madwari, ine nogo ne mariti. To Jehova timo nikech arito kuome, arito mondo ti. Kinde moko yenda rito Nyasaye, kapiwanga go taba, pinyo chama, kuma choma kia, koni Ruoth okna bed maluor, ariti. Hanga neno ka Ruoth nogo wang' wasika muofu, nyaka an mawuoyo ni Nyasaye noloro wang'a. Okanyal rado gi wasika maromgo, okane, kama dhi romo to Ruoth oseloro, okonena to kanene. Ne, ng'at marito kuom Ruoth, rito mondo Ruoth oti. Muma wacho ni kama rito kuome, to teko ok norum. Muma wacho ni anatel mbele ni. Mi anapie gode. Okinyalo ndike muma mar kwan. Ni Nyasaye ok en wuod dhano madoriambi. Ko wacho notimo to Jehova timo. Arite. Be ikonya rito Nyasaye no ina ng'o midwaro kuom Jehova mirito kuome. Ang'o midwaro kuom Nyasaye mirito kuome.
an nitie gima Marito Kuom Ruoth sani. Arito no piena gode. Otel mbele na iti rita ngo. Arito no yauna buombe. Adonje i buombe. Kawasigu manya to gido ka onge. Wachi ni no chuno Daudi makajese. Mondo wache mu mar Zaburi prario ga biro matinda parga dek. Nina Arito kony ma ir Jehova. Nitiere gima ng'ato nyalo rito. Nitiere gima ng'ato nyalo rito. Be irito kuom Ruoth. Ondike mo maka Daudi wuoyo Zaburi. Ni kinde mag chandruok. To Nyasaye biro panda. Obiro kana hekalune mondo yugi kwe. Obiro keta vilwanda marabora mondo akuo. Maesa ng'at Marito Kuom Ruoth. Jehova biro keti lwanda marabora. Maka wasiki manyi ka juoga to ok giyudi nikech in lwanda to gin gimanyi piny. Nyasaye no norito na wuoda lego. Ma uso mana rech ma ji wacho ni to pesa yudo kure. Ang'o riembo geche matiende gidongo be in gi kamoro midwa ni Ruoth otim. Ang'o nego jal manoma ne yath mondo tho emoiki men motimo gik moko te liende. Nitiere jal ma konyono piny ni rito kuome, jal ma piyo gode, jal ma koyawo buombe to wasikwa ok jokwa. Be idwaro Nyasaye mondo keti wilwande marabora mondo ikuo. Ka wasigu manyi to kiyudi. Piny thone gi rumbi. Aniendo manya ka juoga ma juogo ko nien pok no neno. Nyako chakne ko pok oywayo. Mokwamo. Kiera. En ko ywayo to moko. Ng'ama ywayo ni kiera. Ne. Sama Jehova telo mbele. Obiro piyo gode. Ng'at Marito Kuom Ruoth. Takone ok norum. Ibiro keta wilwanda marabora ndalo mag chandruok mondo akuo. No keta. Wuoda lego mor nyaka sani gima Ruoth notimo. Wane ka kuom Nyasaye manyalo riembo jambasi mbele ni kineno. Anja neno. Ka jambasi omonjo wa odwa moruma chon. To mana Nyasacha mapiwa ng'achwere ne. Kuni Ruoth. Mana kako ndike muma. Ne timo na Elisha gi Gehazi. Ka wasiki gima jo Samaria omonjo gi. To ang' Elisha wuoyo mana kodi. Okoni lo kwang jogo bedo muofni gigore kendgi. To mane gima ne timo. To ambe mane nyisi Nyasaye ni ambe kakoro chopo kama timna gima ne timo na Elisha. Akoni Ruoth lok gi muofni gigore kendgi. Kaka na wacho no. Kaka ne gichako gore kendgi megore me mtaro. Koruba nti mtaro me dhoudi. Miyo gi gima ne gitimo nwa. Nang'o? Nikech Ruoth opiyo gode. Nikech Arito Kuom Ruoth. Teko na ok norum. Nikech oyawo buombe mondo uma. Nikech oketa wilwanda marabora mondo akuo. An janeno kuom gik madongo ma Nyasaye timo. Be in gi wach. Ang'o midwaro mondo Jehova otim sani ok kiny. Mana sama Jehova oyie mondo obed jaka korini. Be nitie gimidwaro. Atieko ka wacho niya. Ok ni dongi wich kut ngang'. Ok ni bed gi luoro ngang'. Ok ni dong kikuyo ngang'. Nikech Jehova bedo jaka kori. Nyasaye ikore mondo bed jaka kori sani. Uyie mondo pie gode mani nyimi ko yawo dhoudi maonge modong kolor. Oyawo ni mondo donji kanye midwa donje to tamore. Idwaro yo madhigo ng'ambo. Nyasaye oyie yawo ni dhoudi sani. Idwaro tich. Nyasaye oyie yawo ni dhoudi sani. Idwaro nyombo. Nyasaye oyie yawo ni dhoudi sani. Idwaro mwandu. Nyasaye oyie yawo ni dhoudi sani. Idwaro nyathi. Jehova oyie yawo ni dhoudi sani. Ana tel mbele. Miana pie gode. Miana yawo ni dhoudi onge manodong kolor. Ang'o miwinjo? Gimora mora man kuomi
gima giri medwaro nyim Nyasaye Jehova dhi timo sani. Yiena mondo Ruoth chak tich. Yiena mondo Nyasaye chak tich sani. Awinje entie mondo ti. Awinje livista. Awinje entie mondo lochi. Awinje entie mondo loki. Awinje entie mondo pudhi. Entie mondo tim sani. Adwani ng'eni jachien en jam riampo. Jachien jam riampo. Adwani winje ngimani kama lemo kodi sani. To ng'eni ng'at mano chako tich maber e ngimani obiro chopo tijino. Mumawacho ni ng'at manie iwa duong' molo jal manie piny. Jal manie piny en Satan, to jal manie iwa en Yesu. An kamonda koni ni jal mano chako tich kuomi obiro tieko ng'at manie i duong' molo ng'at manie piny. Jal manie i ok riambi nikech ok en wuod dhano mado riambi, to Satan masando jo Nyasaye to jam riambo nyaka chakruok. Here wach midwani mi Nyasaye. Makna TV. Winj ka chunyi yie, berane gi yie. Winj ka chunyi go kibi dwaro mondo Nyasaye otim sani. Awinjo ko biro timo, ero biro gi teko mang'ongo mondo tim. Makna TV walemo. Wapaki, wapuoi, wadendi, wating'o nyingi malo, wadhi alira tego. Jal mane iwa duong' moingo jal mane ipiny. Bende jal mane iwa pok noriambo, Satan to riambo. Ine miseyie ni biro telo mbele na mondi pie gode, jali ni lweti. Ine mi wacho ni jok marito kuomi tekogi ok norum. Bende ina chielni emi wacho Nyasaye ni nokin wuod dhano madiriambi. To bende wacho Nyasaye maduong' ni ka wasigu biro tibiro yawo buombi mondo ipandwa sauramo mondo ipand dalani. Aketo studio mar Lolwe lweti. Yawo mbap pinye. Irit won studio gi ji duto matie iyeka. Pastors jo yalo kod pate mayalo ka migi ng'wono mang'eny. Injili ka injili mondo yud kama mako. Nyasaye maduong' maratego emiwa ng'wono gi kwe kod era. Amiyo nyingi duong' ratego. Apuoyi kenda paki. Adendi madhiali. Ating'o nyingi malo. Ayie ni setimo kuom nying Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Bishop Nereah Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo. West Karachuonyo. Kauma school mar Kandiege. An nyara sembo kanyikela modak Ndhiwa Rangenya school. An nyara jaduong' manosenendo Rufus Agola Boy. Awuok e kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Warwaki. Nyasacha otimnie hono. Nyasacha otimnie ng'wono. Kidwara. Katidwaro kanisa wa. Katidwaro lamo. Go namba mamine 0720403913. Nyasaye ma ono ogwedhu ka waromo kendo nikech nitie teko kuom nying moloyo nying duto. En nying Yesu Kristo ma Nazareth. Achiel kende ma wuod Nyasaye. Odhi timoni kendo in ema nyaka itimie neno. Kendo in ema nyaka igoye sime. In no ema nyaka imanye Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhu e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen.